Timore kamora moro ma intiere ma bende yude Ramogi TV odhiambo masani gino mara en odiechieng' mari odhi kodi makare kabisa kuma bende wabende wantiere kae ma waseikoni weche mopogore ma bende otimore pacho ka mag dongruok weche mag siasa kanyakla kod kedo kod weche ma mibadhi ma bende wachore ni pod ogo tach pacho kae. Kata kamano magi e weche ma wamiyo pek. Jopuonjre ariyo gi ng'at achiel owito ngimagi ka jomoko oyudo hinyruok e masira mar apaya motimore Miga e apaya maduong' ma Nakuru. Obila dhi nyime kod manyo apisa Tom Osinde manitie migawo mar omenda mapok oyudo ndache nyaka nowuog dalane juma mokalo. Achiel kuom jolup jadolo ma Koch Paul Mackenzie ochiwore mar bedo janeno mar piny owacho e bura mokwako Mackenzie. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wechegi bende iluoko kalimbui marwa mano kanyero mar YouTube Ramogi TV ka bende abende nyalo luwa kanyero Facebook page mara Jailieta. Ote magi bende ichwalona e yor ote machuok ma en 23600. Wachako gi wach masira kuma ji adek owito ngimagi e masira mar apaya motimore odhiambo ma kawuono e alwora ma Miga Salga e kaunti ma Nakuru. Ote mawuok apisas mag arita wacho ni nyamburko mating'o jowuoth 14 mane wuok Eldoret kochomo Nakuru notumore ndi gi lori mane wuok kata mane biro mbelene. E kind joma wito ngimagi oting'o jopuonjre ariyo mag skund sekondar mar St Peters Mumias kod jariembo mar nyamburko mar jowuothno. Joma notonye masira na 11 yudo thieth e od thieth mar Ufa mano Manakuru. Kadhi nyime eni achiel kuom achije mane omaki e bungu mashaka hola koro oyie mar bedo janeno mar piny owacho e bura midonjone godo Paul Mackenzie. Achijno mane omaki tarik 10 dwe mokalo osebedo ka konyo apisas mag okwach kich e yudo ler e wi nek mane timore e bungu mashaka hola. Osekonyo bila mar yango liete 117 mane oiko ji 3204. Achije mane omaki dwe mokalo ma bende nyinge opande kaluwore kod pek mar burani osebedo ka konyo apisas mag okwach kich e yango matut e gima ne timore e bungu mashaka hola. E lipot mane ondiko maromo otese 117 janeno no owacho ni notiyo machiegni gi jadolo ma Koch Paul Mackenzie kendo nobedo e buche mane ipango go nek mag ji masani ringre 336 oseyudi. E neno mare onyiso okwach kich ni ne entiere e romo e bungu no mane oyuore kod moko kuom achije mane omaki gi jadolo no kendo ng'ato ka ng'ato nomi chik mar timo nek go kendo iko ji apanda. Omedo ni Paul Mackenzie emane telo e iko ji kanyakla kod jolupre mane idendo ni vijana wa Mackenzie. Jogi ting' margi ne en neno ni jolup Mackenzie mane nitie bungu no oluwo chik ahinya mag tweyo nyaka kich negegi. Tok makgi kendo chopgi e doho ma Malindi, apisas mag DCI ne dwaro ndalo 10 mar yudo matut kowuok kuom janeno no. Neno mane giyudo e kinde no en kanyakla kod fwenyo kuonde mamoko mane jolemo ma kanisa mar Good News International noike. Achijno kaluwore kod lipodno ne owuotho gi apisas go e bungu kotang'o kuma ne giike ji e bwo yiende. Kamano bende nokonyo e fulo kuma achije wetene ne oponde e kinde mane imanyogi. Moko kuom achije mane omaki kalure kod neno mare en Joseph Buyuka mano wito ngimane kuma ne odine tarik 14 dweni tok chope e doho Mashanzu kojony ni mar ne okochiem kata modho pi. Mamoko mane omaki gin Julius Katana, Eric Omolo, Lucas Karisa kod Evans Syria en achiel kuom achije mangimane ni kamarach gi sani koyudo thieth e osiptal ma Malindi. Ong'e ahinya ni mar nomiye nyaka oboke mar ik mar jaode tarik 28 dwe mar achiel higa mokalo. Oboke manomiyo obila omako jalup ruoth ma Makongeni kod ruoth ma Chakama.
Eote manochwalne ute fuambo migao mar arita kwe otimo lokruok maromo 204 ne jolup komanda mag obila e gwenge mopogore ma pacho kae. E kaunti makaluo, Muranga Morekwa koro ema dhi bedo jalup komanda mar obila e gwenge mag Mbeta e kinde ma James Oluodo to dhi tiyo e sub county ma Ugunja. Charles Moyaya otere sub county mar Achuonyo North ka George Onyango to dhi e gwenge mag Kadibo. Elekruogno Douglas Mutugi ema koro dhi konyre kod komanda mar obile sub county magem Wagai ka John Anunda to dhi Nyakach. Jalup komanda manyien mar obile sub county magem Yala en Evans Otieno e thuolo magwenge manyando to dhi rwako Elijah Ogoti. Sub county Maseme bende okodong chien e lokruok makamano e kinde ma Elizabeth Ocholi koro ema dhi bedo jalup komanda margi mar obila e kinde ma Nyatike North omi William Kingi e seche ma Monica Ithwati oter Rongo. E komachielo Anderson Ayuku, Charles Akwanalo kod Grace Ouma bende oter Nyatike South, Ndhiwa kachiel kod Kisii South. E kaunti ma Nairobi, Peter Mutu kod Flavia Akumu opodne lemo mag joting ndai e apis komanda mar obila e kaunti ma Nairobi e kinde ma Jacob Odidi ema koro dhi bedo jalup komanda mar obila e sub county ma Kibra. Jalmano golo malingling ewi kuo mar omenda e okumba mar thieth mar NHIF sani koro wacho ni ngimane ntiere kind akuru kod asumbi nyaka ne ute fwambo weche mapacho ka keto elela kuo makamano. Celesio Thuranira masani Obuto wacho ni ngimane ne ochako bedo kama ngao bang' joma okong'ere nonro marge chako goyo ne sim kendo buogo ngimane. Achiel kuom jogo mane ogoyo ne simu ne onyise ni oikre mar bedo chiliel ka to ne onyise mondo makoro olony godo malo e chielo ji gi magina chiegni yude kuma oponde. Thuranira wacho ni osego report tesendo bila kachiel gi nyiso jatend migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki mondo omi anyuola mare arita moromo. Bondo sekoyo jatend migao mar thieth mondo tiek timo nonro ewi mibadhi makamano mapiyo. Bibi yangu simu saa 3:50 akamwambia afikishe ujumbe kwangu eti yakuwa atakuwa anaenda corridors za court kutafuta justice akiwa window na mimi nikiwa maiti. Niliweza kuriport Mkobo police station na nikapewa OB number, but the following day kuna mwingine alinipigia na aliongea Kiswahili na private number akaniambia wanaenda kuhire the hitman. Kwa hivyo nisidhani nitajificha sana. So ilibidi pia nirudi tena police station nikaelezea na uchunguzi unafanywa and I'm appealing now to the Interior Cabinet, Professor Kithure Kindiki achukulie hili jambo kwa uzito sana. Pod mane weche mag mibadhi eni jatatije makojolo mar KEMSA Andrew Mulwa onyiso jopiny ni mibadhi ok bibedo kendo e bad migao mar pogo yedhe kod mwandu mag thieth e pacho ka mano KEMSA. Kanolose skun primar makako mantiere Mboni East County ma Makueni e chenro mar pidho yiende. Mulwa owacho ni KEMSA nitiere gi ting' mar neno ni yedhe ochopo e ute thieth te ma onge mibadhi. Apisas mag KEMSA no pidho yiende 1,100 e skundno. Mulwa bende wacho ni rach mar kor lwasi ochocho ahinya sekta mar thieth kokwayo mondo oketo kenge mamoko mag kedo gi lokruok mag kor lwasi. Bila shirika la KEMSA hauwezi kupata dawa katika hizo zahanati, na hiyo ndio kazi ambayo tumepewa tuweze kuifanya na tuweze kuhakikisha madawa zimefika katika every corner of this country. Si jambo rahisi kwa sababu miaka mitatu ambayo imepita hivi kama hivi KEMSA imekuwa ikijulikana kwa ufisadi na mambo mabaya. Tumeenda hapo kurekebisha na tumekubaliana tutarekebisha sisi wote kama shirika. Rais wetu ametushika mkono, uongozi wote wa serikali umetushika mkono, waziri wetu ametushika mkono, PSS wetu ametushika mkono, na mimi nitaongoza KEMSA ikuwe ni shirika ambalo ni ya kujivunia.
Wamulo sani weche mag telo kuma jatend migawo mar lony manyasani Eliud Owalo okwayo tend kanise mondo onywak kit chwech duto e telo mar kanise kendo neno ni mine oyudo thuolo mag telo 30 ewi 70 mano kaluwore koda pend chike mapacho ka. Kanoloso gi jotend kanise mawuok Nyanza dala ne Asembo, Owalo wacho ni kanisa kochako miyo mine kombe mag telo to biro timore kamano bende e thuolo mamoko mag telo nyaka e siasa. County Commissioner Masia Jim Njoka okwayo jotelo ma kanise mondo bende ogol pachgi ne aput manochuogi kod piny owacho manono kaka itayo ute lamo e pacho ka mondo gin bende duongi ochop e lipodno mibiro chiwne jatend piny. Talks about 30-70. Us in government, we want to do 50 what? 50. I want to challenge you, the church, also mainstream gender within the church. So that in the top echelons of the church, we should have more women leaders than men. It will send a very, very good signal, okay? It will send a very, very good signal that the woman is today taking her rightful place, not just in government, but also within the what? Within the church. That will be a great impetus towards what? Towards development. Awacho gibaber to ngato tawicho kawacho ni mano botimre kanga. Mano ngama wacho. Kanyo bende emaneno godo kawadhi godo e yweyo mokwongo e weche manyien gi mago mag ang'icho ilero kama na Nyasara Singa mar wang' neno West Kanyamkago. Iwacho ni podi wuoro mana jod bura sani to ineno mana Ramogi TV kentiere umoja tu mano e gwenge mag Nairobi. Odhiambo jana mbaka Pio Jaseme jaelwa bende waneni maber mage gwenge mag Muroni. Iwacho ni Rabolo Estate ero kama na inya Dede Modemba Jakuyugi. Iwacho ni neno news makare kentiere gwenge mag Oyugi. Pastor Omondi Otiche mar game onyinyore. Iwacho ni moso Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo kanyakla kod Lilian Ngesa bende. Iwacho ni iluo godo weche manyien mag ang'ichwelo mana e Ramogi TV. Podwa yiko ni mathotha mabende waduogo godo bang' kinde machuok kidhi mabor. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Kuonu nyaka siemin tima. Gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to kodhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana Ramogi TV.
Wadoke sigana wa mabende ne wachako godo en ni ji adeko wito ngimagi masira mar apaya motimore odhiambo makawuono e alwora mar Migaa mantiere Salga County Manakuru. Ote mawuok kuom apisas mag arita wacho ni nyamburko mating'o jowuoth 14 mane wuok Eldoret kochomo Nakuru notumore ndi gi lori mane biro mbelene. E kind joma wito ngimagi oting'o jopuonjre 2 mag skul sekondar ma St. Peter's Mumias kod jariembo mar nyamburko mar jowuothno. Joma notony e masira na 11 yudo thieth e od thieth mar Ufa mano Manakuru. Around saa 9:30 hivi kulikuwa na ajali hapa. Gari ya matatu ya shuttle Bungoma Line Shuttle ambayo ilikuwa inatoka upande wa Busia tunaelezewa ikielekea Nairobi ilipata ajali hapa, ili lose brake na ikaingia lori nyingine nyuma. Na tunaona wengi walikuwa kwa hiyo matatu ni wanafunzi wakielekea half term. Na katika ile hali ya kuokoa tulipata kupoteza watatu. Dereva pamoja na wanafunzi 2 waliaga hapo. Wengine majeruhi mbaya walikimbishwa hospitali Nakuru na Molo. Madereva lazima waambiwe wazingatie sheria za barabara. Pia lazima wajue waache mbio na haraka kwa sababu mteremko umekuwa hatari na ndio watu wengi. Jogo manetulo mar yiero ma higa 2007 odaro e miechgi koro ochomo kuma biro buonjo bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki yango dwaro mar biro chulogi. Kata obedo ni piny owacho noseketo tenge omenda manonego chulgi, ng'ikruok nobedo kendo ne ok giyudo chudo margi. Millicent Adhiambo miyowa mathoth. Ji mang'eny onge gima waseyudo. Ka Nyasaye oyie ni ginyalo chulowa, duok ne Nyasaye malich erokamano nikech waneno ng'wonone. Ma biro bang' jaod bura maseme James Nyikal chwalo ywak e od bura mamalo e lo jogo mane tulo manomuoch tok yiero ma higa 2007-2008 ne odaro e miechgi kendo rocho ngimagi e yore mopogore. Me, I saw all this. I released those guys from mortuaries. The sick ones, I went there. I went to hospitals. Let's open it up. And my insistence on SEM is not just because that's my constituency, but it is the gap wherever it may be in the whole process. Bang'e jatend migawo mar arita maiye Kithure Kindiki nochopo e nyim kamati no mar od bura marango ywak jopiny motelne kod jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai kendo singo ni IDPs go biro yudo omenda go maonge chochni moro amora kendo. Kendo minister kano biro no woro ni gini en gima no serumo, but kane Dr. Nyikal kod committee mangima no loso kode no neno adieri mar wach. The unutilized funds which were returned to the government were occasioned by various reasons. Many of the people who had claimed to be IDPs could not prove that they were indeed displacement. Some of them were imposters. E county Mamigori, Frederick Mboya, mainja goro mar IDPs e Kenya mangima, lero mibadhi mogoyo tach e chenro mar chwalo omenda ne IDPs go. Wadwa timo maandamano Nairobi, mano wadwa timo maandamano nyaka State House. Kech ne wayudo report ni nitie some offices mano kao pesa wa mag IDPs. Until up to date, pod nitie 2 billion ma pod nolal nyaka wuono pod cannot be ok nyal bedo traced. To enang'o makelo pogruok e kind omenda ma oganda go owinjo yudi. Weche mag IDPs jomoko kawo kaka business kendo giloko kode ohala, kendo there are so many groups mowuok kaluwore kod weche mag IDPs gi, but the only organization mabedo recognized kod government is National IDPs Network Kenya, not any other group. Kotelnegi kod jatatije margi Eriko Yugi gilero kit midhiero magi kaloe nyaka ne tulo makamano timre kendo rocho kit ngimagi mapile. Ma endi ngima ma jaduong' ndege odak gi sama wuoyi kodine. Ndege kaka ne nyithinde oiko nyithinda 10 koda dhano familia 10 koda achiel nodong' ka en kende. Eka nobiro eka nyicho kendo ma nyathi maduong' sane kore kanie klas 6 to ne en ng'at manosebedo nyaka nyawana. In Muroni sub county an gi ng'ato mane chiege oringo gi nyathine molal nyaka sani pok onwang'. Ma obedo raura ma en mako mana lwete sani min gi maka lwete ma onge kuma dhiye
kowuok to ringa nikech wachno noyude Naivasha. Mili Odongo kod Benta Amimo lero chandruoge mane gikalo e kendo gineno e kindo mane tulo makamano omuoch. Nadhi wero to gino yuda ka dhi e wero. Koro kaka ne lisesoko tienda choke ga nokere pok oduoko nyaka sani. Koro anasika wuotha maka onge loth to kanyal wuoth. Kendo noketho gigewa ma an gira mora nokethi. Jomoko bende no wang' gigegi makata kuma gichomonge. Oganda go manoroch ratichgi madago ngimagi kaka pile koro ni kod kwayo. Wakwayo ni ka CS ni thuolo obi olemwa Kisumu mondo ne IDPs go te owinj dwach IDPs. Opari IDPs nikech IDPs winjo matek. Tulo mano moche pachoka tok yiero ma 2007 noweyo ka orocho ngima kwan ji maromo 84,597 e imbo mar Kenya kende ka Kisumu County norocho ngima ji maromo 15,963, Homa Bay ji 7,868, Migori ji 14,336, Siaya ji 20,194, ka Kisii ji 15,342, Kakamega ji 942, kaachiel kod Trans Nzoia mani kod ji 10,112. Geno nitie ni jogo duto koro biro yudo chudo margi kaka winjore maonge ng'ikruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Lipod Millicent Adhiambo no bende mobo bedo godo twak marwa mar mine wacho mano kanyero toke sa 3 mar otieno. Gisani to pod wadhi nyime kuma bende ng'eyo ni nyathi machakre higni 4 nyaka 16 nyalo puonjore kendo loko chal mar alwora mare kokalo masinde mong'ere kaka robots. Nyithindo mawuok e skunde mopogore nochokore skund primar ma La Salle puonjore loso masinde gi geno mar konyo midhiero mantiere e alwora margi. Dano Londe leronwa. E skund primar ma La Salle County ma Homa Bay, nyithindo dich mapengo kama goro bende goro. Kata kamano, goro makawuono pogore gi mapile. Nyithindo gi tiyo gi masin magiloso kigin mong'ere gi dho ngere ni robot. Gichweyo masinde gi kendo gisiemo ne jowetegi gi chir lony magiyudo. Chenro makama mapok notimore e kaunti ma Homa Bay nokelo kanyakla nyithind skund primar moting'o Nyanam manitie kaunti ma Kisumu, Lakewood manitiere kaunti ma Migori, Marina, St. Scholastica kod La Salle manitie kaunti ma Homa Bay. Ageta mar choko jopuonjregi en yawo pachgi ewi rieko manyasani kendo tego pachgi kapod gitindo. I presented about a robotic arm. The robotic arm can help us to carry heavy things and to save time while carrying things, and the windmill too. We looked at various activities and discovered one which enables us to improve our community, where we dealt with the wind turbine, being that it gives us a clean source of energy and electricity, and it's also cheap, so it helps in various activities. Hilary Otina, ma en japuonj e skund primar ma La Salle, opuoyo kang' makama kowacho ni en yo mar neno ni nyithindogi bedo kete lai manyime kelo duoko ne midhiero mokwako piny. Lony manasani konyo e weche mopogore opogore kendo bro miyo igni mabiro mbele wabedo gi piny molony. Kaluwore gi jatatije ma STEMtrix Christine Onyango, nyithindo manie kind higni 4 nyaka 16 nigi thuolo maduong' mar kelo duoko ne achiedhnade ma samoro osebedo ka monjo alworagi kokalo e lony mar loso kendo tiyo gi masindegi. Waseneno ka nyithindo kochako robotics kapod gitindo higni 4 gibet gi very good ideas kendo solutions ma gibirogo gin solutions ma waneno ka badilisha kuma giae as opposed to kwachako ka gisebet nyithindo makoro dongo. Waneno ka koro ntiere luoro mabiro e kindgi. Owacho ni masindegi konyo nyithindo bedo gi chia kod chir kendo miyo gi thuolo mar loso gik ma pachgi oseparo. Bende robots gi miyo gi thuolo makare mar riwore kendo timo gik moko kamoro achiel ma ok odewo kuonde ma nyithindo goae kokwayo sikunde kod jonyuol mondo rwak paro makamagi. Ginyalo wuoyo e mbele ji ka ok giluor, to bende ginyalo relate with other people. Ginyalo wuoyo kaka nyithindo mambese madhi e school achiel
to come up with very good solutions that will not only help where they're coming from, but even help each other's lives. Wakao namba mar japuonj gi mar director to follow up once in a while. Lony manyasani dongore mapiyo kendo medo bedo achiel kuom gigo manyalo biro dwarore nyaka gi nyithindo. Ka thor wache nyasi mar dhialo nyithi Afrika higani ne en ratich nyithinde alwora manyasani makoro miyo gi thuolo e yudo puonj machalo gi mag loso masinde makonyo oganda. Diana Ulonde, Ramogi TV, Homa Bay. Pod mane kaunti no ma Migori eni puonj kachiel koda mor no bedo e kinde nyasi manobagi kod piny owacho ma kaunti no mar nyiso oganda kitgi kod timbegi e dho wath masenye mantiere sub county manyatike kaunti ma Migori. Jojuma leronwa kaka nyasi no nobedo. Dho wath no mar senye sub kono manyatike ne orwako welo e nyasi mar oganda kitgi kod timbegi mane olosi kod piny owacho ma kaunti ma Migori. Ne en nyasi mar mor kaachiel kod puonj ne jodak masenye kaachiel kod welo. Nyiri okawo longe waduto mayande warwako madang' nyisigo ni mae wuod jokang'ane gine magibeyogo. Koro ambe na ayiero mara makenda manungo na nyaka pogre gi nungo magitwe kacha. Piem e tuke mathoth kaka mano mar ajwa, wer kod mamoko ne obedo nyasi ni. Kata mana wan wadhi adhia kode mbele okoulo ni koro kwa tindo to kwa nyal tuge ni en mar jodongo tugo ichako ketin. Kit oganda Luo kod timbegi ma oting'o nyiso kit chiemo manyachon mag oganda Luo kaachiel kod gigo mag tedo ne nitiere nyasi ni kendo oganda ne yudo puonj ka owuok kuom jolony. Wan gi yor loso mo moleny, wan gi ko miloso go mo, ipuyo chak kasto mo wuoke kasto ilenyo. Namba dek ne wantiere ga gwata mani madho go nyuka chon ne onge kikombe, ne wantiere gi chiemo mopogore opogore, ne wantiere gi kisambo miloso gi it marieba kendo iloso gi chak. Bang'e ne wan ga lot miluongo ni amondi manyabuya ming'wede bungu. Oganda ne ojiw mondo cham chiemo manyachon kendo tedgi e yo manyachon. Ng'eny ji to oseweyo kitwa kod timbewa, lakini waketo gi system mondo ging'e kitwa machon mondo gilu. Jower kod jothumbe machon noyudo thuolo mathoth e nyasi ni mar nyiso weregi. Thum kora chako ne wendo manatero pacho, ning'na uru koro secho chopo mondo anyisu nyinge. Lawrence Oguda ma bende ong'ere kod nying mar thum kaka Oguda Otise ma osegoyo thum kuom higni mathoth ne odhial e nyasi ni bang' goyo thum mamit mamoro oganda. Ok wabedo Mori Kings to wachako gi Jolly Boys. Jolly Boys ne en nying mane Kolela Mase tiyo godo e college. Koro kane obiro ka wadonjo Migori higa mar 81 to owacho ni nying kik chandwa. Wati gi nying mar Jolly Boys mane osebedo famous. Wago thumbe mag benga. Kaka Liswe Kawaka, Hero ng'iewo ndege, thothwa wago mana thumbe tukba. Koro mondo mi wayud sponsor kaka producer otamowa. Oguda masani jahigni 60 osegoyo thum kod jothumbe mathoth mag benga, mamoko kuomgi osewito ngimagi, kamoko bende oseweyo thum. Ne wani en owuon thum pod ringe rembe kendo okone ka owe machiegni. Ani koka gomba ni mondo lekna oidh malo keche ka wuok e kijana ok anene maber, to koro ei kuma koro adwa tiye ni ma pod awinjo kan gi ngufu ni nagombo ni lek mar thum obed na malo kuoma. Gavana ma Migori Chilo Yako mane ochopo e nyasi ni ne osingo ni piny owacho mar kaunti ma Migori oikore mar siro jogo eko mantie kod were. Mar riwruok mar oganda en king'eyo nonro nyawadu kinyalo here moromo. There is a lot of stereotyping. Jomoko kaw ni ng'ane wakia en wagunda. Koro riwruok makama ma wang'eyo go timbewa, wang'eyo kitwago, aeto waherore kelo umoja ya watu wengi wale wanatoka sehemu tofauti tofauti. Kalure kod mor kaachiel kod puonj mane oganda oyudo e kinde nyasi ni, dwaro mar oganda en ni piny owacho mar kaunti ma Migori olos nyasi ma kamae higa ka higa kendo chiw kony ne jogo eko mantie kod were. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Erokamano ya Jojo makolo report machalo kamana neno long moro kanyi Jojo madinyiswa ni mane material futapar kosomano mane wowuok Migori wadhi nyake county ma Kisumu kuma jopuonjre machon ma skund sekondar mar nyiri manyakach kwayo ganda duto ahinya to makaluo mondo ojewri ruoge mag jopuonjre machon kaka yo makende mar jiwo weche somo e gwenge. James Okoth nigi ler mathoth. Skund sekondar manyakach chenro mag somo dhi nyime kaka pile kendo alora mare nyiso kit lwasi makare mar somo ka okang' nitie ranyisi manyiso ote makende ni jopuonjre kod wendo moro amora motimo limbe. En odiechieng' makende ne japuonj maduong' karwako jopuonjre machon kotelnegi kod japuonj manokwongo telo ne skundno bang' tend jopiny Ingeresa Reno Miguda. Achiel kachiel gikawo kindegi mar romo gi jopuonjre kendo jiwogi e weche mag somo. Dhi maber e kinde mabiro kod puonj motenore gi ler e kinde ria. Atelo ne department mar guidance and counseling kata department ma hoyo nyithindo. Ai department ka watimo programs mopogore opogore. Achiel kuomgi en Sister Touch program. To wachiwo gik matindo tindo ma wan go. Magi wachiwo mondo kony nyithindo moa e backgrounds mochando. Ang'eyo ni ka school ber to o produce nyithindo mabeyo kendo nyithindo matimo maber. Koro wakwayo mana ni kaka wasewacho ni obed annual event wabro organize gi japuonj mondo wang'e ni en tarik mane en dwe mane ma wabiro ga. I think en gimoro ma other schools can copy too nikech iyudo ni nitie nyithindo moko ma kama nigi nyalo, jok moko ma alumni be kama nigi nyalo. Koro iyudo ni nyithindo moko ma onge go mabiro gi limited shopping e school bedo go just like the others and it makes work easy for the administration. Kagitwak e yo makende gi Ramogi TV, japuonj maduong' yiere e paro achiel kod jopuonjre machon ni oganda koro ber ka jiwo riwruoge mag jopuonjre machon kaka achiel kuom yore mag jiwo weche somo e gwenge kod kaka yo makare mar siro jopuonjre mariek to ochando. This is a nice event makawanyalo riwore and kanyiri moko bende maoknika kawanyalo riwore waduto alumni mar Nyakach Girls. We are in thousands. Skundni nyithindo ok nyal chandore. Alumni wherever you are, those that have come more represent to those that are in diaspora. We want to say Operation MAD should be out of Nyakach Girls. Wadwaro kabros from the gate to everywhere so that our girls can be clean. Already they are clean, but they should be cleaner. Jopuonjre machon mag skund sekondar manyakach nigi geno ni oganda biro somo ni achiel kuom yore mag jiwo dongruok e kind oganda en mano mar jiwo weche mag somo kendo kawo okang' mowinjore. James Okoth, Ramogi TV. Apisas mag obila county ma Nakuru kod Transmara e gwenge mar Narok dhi nyime koda pedha mar manyapisa moro machon e migawo mar omenda miluongo ni Tom Osinde manowuok e dalane motelo ne nyamburko mare yudore e bungu moro e gwenge mag Transmara. Kaka jafwambo mara Chris Owino lero, anyuola mare ne oyango ni nyamburko mane oyude bungu moro e gwenge ma Transmara en mare. Mae nyamburko mane oyude e gwenge mag Ipashare e genga paya Masigawa. Nyamburko ni kido mar Toyota Land Cruiser V8 emane Tom Osinde ni godo e kinde mane onyisa anyuola mare ni enieyo kowuok Nakuru kochomo dalagi e kaunti ma Nyamira. Kata kamano, Osinde ne olal chieng' tich ariyo juma mokalo bang' koso chopo dalagi e kaunti ma Nyamira. E odiechieng' manyoro, jotich adek mag Tom Osinde ne odadhogi kod apisas mag okwach kich ma Nakuru kama achiel kuomgi ne owacho ni Osinde ne omiye ote moro mar mondo oterne miyo moro e kaunti ma Kericho. Kuna mali alikuwa ananituma kunipea hiyo namba mali naenda, lakini alikuwa ameambia huyu vile na nilikuwa nimejifaa nikifika hapo nitampata mama mwingine mwenye alikuwa anaongea na yeye. Mimi nikaenda tu nikafika hapo kwa Bedre Station, nikasimama nikashuka nikapata huyo mama anakuja. Ile pesa yenye nilipa nikampa. So mimi nikaelekea Kisii na yeye alienda town. Obila mago kwach kich bende ne okawo simbe adek mag ong'we yamo mag jotich adek go
mar dhi nyime kod timo nonro malong'o. Tangu mambo ya mzee itokee, tumekuwa na maafisa wa polisi wa TCI wakitembea kwa hii boma, wamejaribu kutuoji, kutuuliza, tukieleza vile tunajua, tukiwaambia vile tunajua kuhusiana na mambo ya mzee. Wamekuja mara ya kwanza ilikuwa jana, alafu mara ya pili leo. Hasa mara ya kwanza ilikuwa ni statement, na ya leo nayo wamekuja wakachukua masimu wakituambia kwamba wanaenda kuona mawasiliano vile kwa tunawasiliana, ili watutoe kwa lawama vile walituambia. Kweth marwa bende otimo limbe e gwenge mag Ipishare kuma nyamburko mar Tom Osinde kido mar Toyota Land Cruiser V8 ne oyudie kendo timo twak kod jodak makanyo. Siku ya Jumatano gari ilipatikana hapa, ilikuwa imepakiwa na watu wakujua ilikuwa na nini, lakini baada ya kupigia polisi wakakuja wakaweza kufungua gari. Naeleza watu wakuwe waangalifu sana, kwa sababu hatukujua kwa gari ilikuwa ni ya walifu. Walilete wakaegezwa kwa njia hapa, lakini baadaye tukajua ilikuwa ya nia mbaya. Sasa naeleza watu wakae macho. E puodhono bende ne ntiere gir moko ndawa, ranyisi makenen joma ne olal kod Osinde seche moko ne chano mar wang'o gache. Gari ilionekana mwendo wa saa 7, lakini kufikia Alhamisi kesho yake gari ina number plate, na ndio siku hiyo serikali ndio ilikuja siku ya Alhamisi. Wakalala hapa, siku ya Ijumaa ndio walifuta gari. Hiyo light ilipatikana, lakini kwa gari wakati polisi walifungua walipata damu iko na mchanga. We have documents which were found in the vehicle, and the documents are with the sub-county criminal investigating officer to assist in the investigation. Kata odoko ni anyuola mar Osinde to ne odagi loso kodwa, tendo bila oyango ni gisechako timo nonro mar manyo abisa machon mar migawo mar omenda no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. E piny mahera e kind nyimine kod paro mok ni kare okelo chwanyruok. Geno e kindgi koro kethore. Nyimine adek chako wuoth mabiro keto geno kod tudruok e kindgi e tem. Kaka ndalo medo sudo, giyudo ka giketo kiawa e pachgi giwegi e wi geno mane gin godo chon. Chana nitie gimoro ma ok timre maber e kind nyamera kode. E sinema ni, ma iketo hera e tem, to geno okethore. Be gibiro yudo yor duoko geno e kindgi. Ma e kidieny mokwongo mar nyaminwa. E wi nam sinema, Jumapil saa 2:15 otieno, kik bai.
Royal Mabati Limited, waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street, apaya mapol Mboya. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Wadonje pau tuke kuma tim mar Kenya matugo tuke mag handball noloyo tim mar Algeria sets 2-0 e tuke mag pinje Afrika mano e boma ma Hammamet e piny mar Tunisia. Kenya no wuok chien kendo loyo Algeria sets 2 mar gonde 19 kuom 13 gi gonde 11 kuom 5. Kapten mar Kenya Michelle Adhiambo kaachiel gi jatugo Brenda Ariviza noloyo gonde 8 gi 6 koluwore. Odiechieng' makiny Kenya biro rakore gi tim mar Uganda kaachiel gi Mali kapok girakore gi tim mano mar Tunisia chieng' wuok tich. It means we are now one step closer to the medal bracket because it's a round robin tournament. We are 5 teams. So it means for every game you have to win for you to put yourself on the medal bracket. So we are now one step closer. Kanyo bende wachopo godo giko weche manyien mago magang'ichilero kamano Shadrack Ogara kantiere nyanang kwa bwai iwachon Ramogi ler awuor kawuok Kisumu ibendi wacho neno wa maber kabisa jamta Ward Awasi Boda Haruna Tela kanyakla kod jamta Ward Awasi Boda wachakwa tudere ko chopo sadek eseche ma wayudo weche manyien mago mag oyimore. Nyinga Jailieta jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for do? What's that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*.